Egni wadhi e kaunti ma Homa Bay kama piny owacho mar kaunti no oyawo ayanga kambi rego mogo ma Kigoto manie kar chung' od bura ma Suba South ma osetieko higni 7 nyaka ne chak gedo mare. Kambi no ne ochaki higa mar 2015 gi mane en gavana mar kaunti no Cyprian Awiti kasani oloso mogo miuso ok mane kaunti no to nyaka e chichni maoko. Ali Abich miyowa mathoth. Kambi rego mogo ma Kigoto koro gikone to yawo ayanga mar chako rego bang' piny owacho mar kaunti tieko gedo mare kendo biro bedo ka rego mogo tons 30 odiechieng' ka odiechieng'. Kambi no ne oyaw gi ogai mar ODM Raila Odinga mondo koro chak rego mogo. Odinga ne opako gedo mar kambi no ka okoni mane achiel kuom lek manengo mar neno ni kaunti ka kaunti obedo gi kambi ne. Nyocha uneno ka nyicha watimo campaign to ne wawacho nu gik madwa notimre. Ne wawacho nadwa ni mondo kaunti ka kaunti obed gi product moro. The one county mano tani product achiel ma county specialize to konyiso ni mano kende. Koro gima timre Kigoto kane en gima ni value addition. Ni ji puro cham fuoche puodho kucha tikelo katirego tiloko mogo. Koro mogo ma wuok ka. Odinga okoni ber mondo tieg loch mar koro gwenge mar bero ngima jopiny ka onyiso piny owacho mar kaunti no mondo bendo ber sectors mamoko. Nyiso gima nyiso maduong' ahinya ni gima iluongo ni devolution tiyo. Devolution ni kane wadwa kele ji mang'eny nok dware. Ni pinge. Koro gidhi nyime omiya mor kaka gichako maber. Aneno ka koro ka akelo wach mar mokwa. Obiro rano no ng'e wach mar puro pamba. Pure maber mondo chak kendo biashara mar pamba. Wach mar puro njugu. Mondo chima maber. Wach mar rech mabuok nam ka. Mondo yaw koda factory mar fish processing bende iye ka. Okamano. Nitie opportunities mang'eny manyalo timre thuro ka mondo thuro obed gi dongruok. Moko riso ma ywak ni ng'ato pile ka pile. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okoni mogo no mabende otisi ni mokwa idhi kuong ke e dukni mantie kaunti ni kapok ochake e counties mamoko. Maduong' kawuono wan gi mokwa kae. Nosereg ka. Moket ka adwa ni bells teman kae nyaka dhi kong'iew. Wan gi distributors ma Kigoto ka manoseng'iew bells ma gidhi uso kae. Distributors mamoko dhi tere Mbita, dhi tere Homa Bay, dhi tere Ndhiwa, Magunga nyaka Sindo, dhi tere kamoro amora e Homa Bay wachako go kokwa dhi Migori nyaka Kisumo, kaito joma neno wa e pinje mte wabro kele nyaka Nairobi nyaka kamoro amora. Jod bura mano yuoro e kinde nyasi mar yawo kambi mogo no okoni obiro konyo chugo thuolo mag tije kod jopur mar bando e county. I want to thank God for Kigoto. I want to thank God for the work you're doing, Your Excellency. Please keep it up. Let's do it professionally. This is a food science entity. Number 2 koye to nikech pinywani en piny mamiyo mok wadwar kata fertilizers wakwaye mana kodhi. Wapur mondo jothurwa obi oyud maendeleo makare. Igni 7 ka kambi rego mogo ma Kigoto okosebedo katiyo kasani koro yepo mare oyawo thuolo maduong' ne jopur bando e county ka bende geno nitie ni obiro konyo e chugo thuolo mag tije. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.